Tuke mag golf mosir gi bengi mar NCBA biro dhi nyime chieng' Ngeso gi Jumapili e alap ma Windsor Golf Hotel kama biro bedo tielo mar 4 higani ma bende osebagi e pewe mag Kenya Railway Golf Club, Lake Victoria Serena Hotel Golf e piny mar Uganda kaachiel gi Limuru County Club. Moyo jotugo 150 igeno ni biro yuore tukegi ka gibiro laro thuolo mar chopo e finals mibiro bagi giko higani. Jaloch ma bende oseng'ado tiko oting'o John Kariki, Noni Wanye kaachiel gi Jelani Kihanya ma en jatugo ma pod hike ni piny. Tuke ma higani biro bedo tielo 17 ka jaloch biro rakore alap Manyali Golf Club e tugono ma biro bedo mogik. NCBA Bank being the sponsor, and you people, you are doing so well to juniors, and here I am, a coach of juniors winning.